ndama moko mondo donjo odongruok ma pacho ka to japiny wacho ni ofuke otuch kata ofuku oduono ochalo nade koka kore. Cleophas we atigi ranyisi kata mfano mar ng'ano endo mondiki. Wawach ni mesachi en siling 30,000 to kisegolo deduction magi ushuru gi gimoro amora tidong' 10,000 to in gi advance mikawo kamitiye idong' kata gi siling moro 1,000 emimanori godo. Kidhi ichako kendo ni ibiro ni mondo amiyi another advance, akonyi kosa negi, in already in the negative. To kibiro anyalo tamora miyi, to kamiyi to mich mamiyi advance ni teri to the negative. But then ka ne in at -1 tamedi 10,000, in at -11,000. But then isewuok e normal ground kama ji wuothe, in bur moro matere. Hola mwasebedo kawawacho kendo mite dhowa. Tapenjo penja moriere. Ni mondo unyiswa piny mosedongore gi gop World Bank gi IMF. Onge magi jo ohala. To onge chieng' moro mubiro wachonwa kurito ni gope kata hola mudwa ni mondo ukaw ir World Bank gi IMF ni chieng' moro noriti ni Kenya nochung'. Ok nochung'. Economy wabiro bedo ni ng'iyo malo nikech onindo gi toke. The fact no nindo gi toke ataro kama emomiyo wang' ng'iyo malo. Otherwise wang'e onego bed ni ng'iyo buolo. Koro gik mwawacho mang'eny ni World Bank and IMF and paro ndalo moro kane wawuoyo about budget kae. Na wacho ni idea gi paro to nitie. Tongoe jomonego bed ni loso gigi mondo mi owuothi. Nitie ongoe dabar. Omiyo advisors mani wachogi nyaka wadware kaka wakati gi down expenditure marwa. Aparo Sheila no wacho ni expenditure driven. Wantie a lot of wastage. To nitie gima dho ngere wacho ni efficiency gains. Can we tap on the wastages mwatimo? Kendo wastages gi kwa tap mwaketo maber mwa realize efficiency gains. Ibiro yudo ka wan go omenda moromo. So kapok idhi ni dhi dwaro pesa mar World Bank gi IMF, mabenda wacho ni gadira ni ok bi konyi. Mari ma intie godo cha isetimo nade? Nyaka wa restructure expenditures magwa for necessities. Nitie kuonde mwasebedo kwa ng'iyo nyi neno nyoro ka medical interns odhi onindo e the Ministry of Health. Health is very important. Education is very important. Kapok wadhi waketo 800 million ne wadhi timo godo confidential expenditure. Confidential gigi nang'o? Osiptandwa mabondo iyudo ni uket very good equipments. To ni stima mantie kanyo ok nyal run the equipment because pod kukelnwa ilongo nang'o transformer manyalo miyo mondo machines gi odhi. Aparo ni priorities magwa bende are lopsided. King'iyo iluongo nang'o pyramid base mare onego bed ni bedo heavier to wato wachalo gima invert. Priorities magwa upogore. Gik mwaparo onego bed ni konyo jopiny invert. So adiera makende en ni nyaka wachak wawegi. Emomiyo anda yie gi ng'anyo. Kenda yie gi jojenzigo. Nyocha na wacho kamona yie bedo chairman margi nikech kata an Gen X ta yie gi gik magiwacho nikech giwacho and they are asking the hard questions ma wan kaka gatekeepers. Generation marwa moro ka mar gatekeepers.
moyie ni in kiwuoyo nikech ichiemo, to en tabia marach wuoyo kichiemo ni koro